Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien. Doho mar Kibera oweyo thuolo gi rambuna Achije mitudo gi kuo mar mula. Nicholas Otieno Ndolo kod Thomas Otieno Ngoe nyomaki nyoro ka ichich ni negi wuondo jago moro kendo lal kod omenda madirom $1 milion. Jafwambo marwa Simpros Okinda nigi ler mar wachno. Nicholas Otieno Ndolo kod nyawadgi Thomas Otieno Ngoe nochopo e nyim doho ma Kibera kama ni winje bura mar miyo gi rambun kata oyo kaluwore kod bura matudo gi kod mayo jal moro omenda maromo $100 ma Amerika. But essentially, kaluwore kod obok mag doho, ng'ama omako bura ma en japiny ma oko wacho ni ne onyise ni Ndolo en ja ohand mula. Tok ng'eruok ne giwinjre ni janyiewo ni biro nyiewo mula kilo 300 kuom $100 ma Amerika 401 kilo ka kilo ka omenda duto nenego chopi $123. to plead with you to give us an enlargement of time with them so that we carry out these preliminaries. Thereafter we'll come before you whether we are opposed to bond or not. Jomin buche beneno lernegi ni janyiewo ni norito gaming'a mondo luonge obed janeno kaka mulago iboyo gima nomiyo okwaye obok manyiso ni nonyiewo mulano. Gikae ma janyiewo ni nofwenyo ni mogo kuom obok kaka mago mag customs mane ochiwne tarik 8 dwe mar adek ne ok ni kare. Kane omak Thomas ma en achiel kuom achijego liekore ni noyude gi bunde ma obila paro ni notigo e kuo machal kamano. Has never been armed, does not own a firearm, has never owned one, and was not found one. To continue holding the first respondent in a bid to conduct any further search will be useless. There is nothing new they find that they've not already found. Your Honor, further to that, the first respondent, on learning that he was being sought for, presented himself to the DCI headquarters. Jang'ad bura maduong' Charles Mwaniki kane wegi thuolo owacho ni onge gima nyalo chuno gi geng'one Achije go kuom thuolo mar ndalo 14. And those grounds can only be sufficient if the police, through proper investigations, have prima facie evidence which can enable such a person to be charged with a disclosed offense.